Nyakorom gajwang dakika en prario, aneno ken pradek kod adek tok sa pagaro mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni e nonro mar gazeti mataye chenro ni nyinga Sharon Ong'aw. Kiny makawuono mana kaka pile waneno gazede ariyo, The Standard kanyakla kod Daily Nation. To thor weche kaka nwasenyisi motelo, thor weche opogore. The Standard omulo kotenre kod pek mar ngima, ka bendi nyiso ni wamedore yudo kanda nikech mbele pek. Kopogre gi mano, Daily Nation thor wachgi en kotenre kod weche mag siasa. Kama bende, dibed ni jod bura madirom 67 machiegni ni nyalo lalo tijegi. Mano mar kar chung' od bura mabende gintiere. Mano kaluwore kod kiewo mabende gintiere, mabende wacho ni kar chung' od bura madirom 67 population kata oganda mantiere kanyo okoromore gi kaka kar chung' od bura nego bedi. Duto te wadhi bedo kwalero ni e nonro mar gazeti. Okiny makawuono wantiere ka gi Edwin Okoth. Edwin Okoth en jafwambo marwa mano mar Ramogi TV. Edwin, misawa. Misawa inya Sharon, ageno ni chiyo maber. Achiyo maber. Chal ni ka chien tich ariyo. Chal na tich abich nikech ok ang'iyo bet ka tich abich. Ing'eyo bedo ka tich ariyo. Mae mokwongo mar bedo ka chieng' tich abich. Warwaki ni machiegni. Erokamano. Thor weche opogore ang'eni ni jalni oro mabende olonyo weche mag ohala. Kata kamano ang'eni ngima to medo ridore. Anto daher mar mondo mi wachak gi Daily Nation nikech jod bura madirom 67 oganda nyalo penjo ni nang'o miyo ni gidwaro lalo tijegi, ang'o mok timre Edwin? Apani gima timore kanyo en ni ing'iyo ni to kwan mag ji mantiere kuonde od bura go gin joma rom nade, to kabedo ni nomigi thuolo mar bedo kod kuonde od bura to kwan mag ji ma odak kuonde go pok oromo kwan madwarore, nikech kaluwore gi kwan be manotim higa mar 2019 nyiso ni Kenya duto nomedo kwan mag ji. Koro kong'ini to un ei constituency uno kwanu be romo kata atamalo madwarore gi chik kopim gi kwan mar ji duto manie Kenya. Koro ka oyud kane piny tiwacho ni dwani mondo gole oko. Gima ng'e ni mana kaka Nation owacho ni jood bura 67 nyalo dhi dala kata nyalo bet koro gionge kama gichung'ne. To wacho makamano walu machiegni nikech wacho makamano Nyakorom gajwang' koni do thuolo mar some ite mar 4 gi mar 5. Nitiere 27 mano od kar chung' od bura madirom 27 higa mar 2012 mabende paro makamano wuok mar mondo mi oruchgi oko. Nyaka gisani weche motenre kod doho nobedo mabende nyaka chop sechegi noko chiwnegi thuolo mano mar mondo mi ruchgi oko. Kata kamano kwan makamano koro medre nikech ineno ni higa mar 2012 Nyakorom gajwang' iwacho ni kwan mago oganda manego bed ni bedo e kar chung' od bura gin dhano madirom 1,333 138 mabende wacho ni jaod bura ochung'ne mane kiewo mabende giketo e higa mar 2012. Kata kamano ne giwacho ni kar chung' od bura madirom 27 nok nyal chope dwaro makamano. Gisani bende kana gitimo review mano kamiti mar od bura mochung'ne weche mago mag chike mago Justice and Legal Affairs Committee bende gisani koro wacho ni kar chung' od bura madirom 40 koro kiriwo gi 27 mabende koro nowache higa mar 2012 okosechopo dwaro nikech sani koro osemed nikech ing'eni higa ka higa nitiere kwan mag oganda mabende medore e kar chung' od bura minyuolo madar mabire kar chung' od bura no. Wacho ni gisani jaod bura nego bed ni kar chung' od bura mare obende ni o represent dhano madirom 1,164 gi 14 mabende wacho ni kar chung' od bura madirom 67 pok osechopo e dwaro. Mokariyo makwanga kanyo Sharon, mokwongo king'iyo jogo kuonde ma iwacho ni inyalo gol. Aneno Taveta, Wundanyi, Mwatate gi Voi. Mago gin kuonde od bura 4 mayudore e kaunti mar Taita Taveta. Manyiso ni kogol gi kaka iwacho no tieni Taita Taveta ok gibedo gi kuonde od bura sub-county. Koro constituency onge e kaunti mar Taita Taveta. Ok ang'e ni gito koro gidhi chomo kanye. Mar ariyo apani kuom thuolo malach osebed ka iwacho ni nitie kuonde ma wan gi dho ngere wacho ni wan overrepresented. Ng'e ni inyabed gi kar od bura achiel, ing'e ni nyoche ka ubet ka gi jogo ma represent counties, mine mag county, jood bura mag counties. Koro in jaoda bura mar county ni gi ji matin, kuonde od bura be ni gi ji matin, jogo be ni gi jood bura mabene
ni od bura achiel no. Bende gin gi MCAs. Gin gi MCAs. Koro urome parliament in jaod bura mar county kama thin ji otin kasto un gi jood bura moko ang'wen bende ubet ga iye kanyo. To ng'eni magi duto gin osuru mwachulo mondo ka jogi obede kuonde ma gibete. Aparo ni paro ma bende nitiere godo Edwin, odiochieng' manyoro bende wang'eni twak mar thek bende osebedo ka dhi nyime Bomas of Kenya. Nitiere mane en Attorney General pacho Kenya Nyakwar Mgajwang' Githu Muigai odiochieng' manyoro nonyiso kamiti no mano ma otelo ne twak mar thek, mano mar Kenya Kwanza gi mano mar Azimio. Githu Muigai wacho ni ing'eni gisani wantiere gi 290 constituencies manyiso ni jood bura ma bende wayiero e od bura kacha gin 290. Par ni kind mago bende wantiere gi counties 47 manyiso ni wantiere gi woman rep bende 47, wantiere kanyo bende gi iwacho ni constituent mano constituents, governors, senators nitiere, MCAs nitiere, mogwel bende nitiere. Koro Githu Muigai wacho ni Kenya wan over represented nikech king'iyo magi duto te kelo kwan mag jood bura 300 gi wiye te imago te owacho ni ichulo gi osuru ma pacho ka. Koro Githu Muigai odwaro mar mondo mi constituencies magin 290 gi sani odwok piny nyaka 100. Bende odwaro ni kombe mag woman rep kata mana jood bura mag county othi choko mago kombe madirom 47 mabende kaluwore gi Githu Muigai kar wabed gi kwan mag jood bura 390 e od bura mano mar National Assembly kacha. Odwaro mar mondo mi kwan makamano odwok piny nyaka kwan mar 200. Ok bibet mayot nikech mokwongo ing'e kaka campaigns chalo kata en mana kama tin nyaka bed ni omenda notiyo. Nitiere political parties mano keto mwandu kata ne gitemo matek mondo gibed gi jaod bura mawuok kama wuokeno. Jopiny bende oseng'iyo ni tinde kaka imedo bare kaka mitne wambe miwauru sub county, miwauru constituency, miwauru gik machalo kamago, miyo ok apar ka probet mayot to ne japiny to nyalo bedo fuong'ruok nikech gimiluongo ni wage bill kata omenda mwachulo kaka osara gi jaod bura nigi gik mang'eny ma ochamo, nitiere nyaka allocate ne CDF, nyaka itim gik mang'eny. Koro aparo ni gini nyaka ng'iye kuonde ariyo. Inyalo ng'iye ni wadhi konyo omenda machalo nade, to bende jopiny pod biro yudo konyruok ka gidwaro machiegni. To sani pod ywak nitiere kata mana gi kwan mag jood bura mwantiere godo, kwan woman rep ma bende wantiere godo nikech woman rep yudo omenda miluongo ni ngaf. Jaod bura mar constituency yudo mano mong'ere kaka CDF. To ywak pod nitiere rem kumoro. Kata kamano nyaka sani we waritane neno mar mondo mi wane ni twak mar thek makamano gibiro bedo ka gichope dwaro mar nikech e kinde ma bende manena Attorney General Githu Muigai dwaro mar mondo mi odwok chien kwan mag kuonde chung' od bura. Par ni nitiere jogo kata wacho ni jago moro ma bende dwaro mar mondo mi omed kwan mag counties e pacho ka gi 11 Edwin. To sani wantiere gi 47. Bende inyalo wacho ni jomoko nyalo wacho ni higa mar 2019 mano kawe kwan mar ji en higni 4 mokalo. Nitiere iboneno ka jomoko wacho ni wakwana ne uru kendo. Nitie jomosenyuol kendo mang'eny, nitie jomosemedore gi gik mopogore opogore. Omiyo ma gima pod apani odhi kelo liet ahinya kaka omedo biro. To kata kamano kwan ok riambi nikech kwano to en mana kaka kwanu to gi kaka urom. Moko ang'eni koro dhi ng'iso ji ni nyuolre uru kik lorno e constituency. Wach ma kama ang'eni pod biro bedo ka dhi nyime kata kamano ibiro bedo kisomo Nyakwar Mgajwang' ite mar 4 gi mar 5. Iwinjo na paro ma bende osebedo ka mienjo kaluwore kod constituencies 67 ma bende idwaro mar mondo mi othi choko kaluwore ni gionge kod kwan oganda moromo. Githu Muigai na medo ka wacho ni nitiere paro moro manong'ere kaka Bomas draft ma bende nawacho ni initially piny Kenya ne bedo bedo mana gi counties madirom 14. Ang'o manotimore ma bende gisani wantiere kod counties 47. Kopogore gi mano Edwin bende weche motenre kod twak mar thek odiochieng' manyoro bende nwaneno kanyo ka commissioners machon mago mag IBC bende odiochieng' manyoro bende nochopo nyim kamiti mano mar twak mar thek, mano mar lero gima notimore bang' yiero mar higa mokalo. Nyalo paro commissioners 4 mag IBC ma bende ji tinde luongo ni Cherera 4. Odiochieng' manyoro Francis mano Wanderi kanyakla kod Justus Wang'aya ne gidhi achiel kachiel mano Bomas of Kenya. Kata kamano wang'eni Irene Masit gi Juliana Cherera to nitiere pinje maoko. Ne giwacho ni giwuok e pachoka kaluwore gi luoro ma bende ne gintiere godo nikech jomoko naneno gi ka gima gin andhoga. Koro ne gineno ni ngimagi nitiere kind akuru gasombe.
Ananeno ni jogi ne ochiego adhola chal kaka mana gichiero adhola machiegni chango nikech kinya paro Bomas kanyo kama ne weche tek ahinya higa achiel mokalo. Koro kane gichako gidok mana kanyo ka giparo ne jopiny gik manotimore kanyo. Ok ang'e ni kata gimbe adhola ma gin go nochiegi marom nade. To bedo ni gigolo adier margi en thuolo maber nikech ka gidhi ma giling to ok wang'e nang'o manotimore. Giwacho ni gikawo thuolo makende ka giwacho ni gin nok giwuok awuoka, nok gigwe tao kaka kuom hero margi to nochun gi mondo gigwe tao. Kendo pod ok yie gi lendo mane jakom Wafula Chebukati mane en jakom ndalogo Wafula Chebukati nolando nikech giwacho ni ok nyal gol adieri makare, ok gin gadieri gi lendo mane Chebukati otimo. Kata kamano commissioners jakom gi machon no foy mano biro to Chebukati gini ta wachore ni nok oyie gi dhi kanyo. Kata kamano diche manyoro mana kaka iwacho chal ka gima ne chiero adhola nikech kata mana kani winjo kaka Cherera naloso noloso kentiere kod ok to nochata mana ni ichwang lakini kano paro chien ginere mabende notimore ka bindi winjo wacho ni owuok e pacho ka ohodwa mar mondo mi ji oluong nyinge gi gik maricho en kata kamano pod oramo ni yiero nokota e yo mahuyanga. Kata kamano kopogore gi mano weche makamago nitiere kanye ite mar auchiel be nwasekelo ni weche manyien Kwaram Gajwang nyalo mana dok e page marwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube mar mondo mi ine sigana maket kod mano. Nitiere achiel kuom iwacho ni skunde kata mana kuonde mitime nonro e pacho ka mabende gisani koro oseyango ne piny owacho gichiwo ne gi paro maliw kaka nego bed ni gitemo mar mondo mi oganda ma pacho ka indi kik yud inyruok ahinya kaluwore kod pek mar ngima. Nitiere nonro kanyo mabende notim kod kar tiegruok moro mongere kaka the Kenya Institute of Public Policy Research and Analysis kata KEPRA. Gisani koro gichiwo paro ne piny owacho kanyakla kod inye Kwaram Gajwang kaka inyalo lower cost of living. Okongo monde gichiwo suggestions apar ne piny owacho gidwaro mar mondo mi osuru mano mijuoge mwandu mopogore mano mar VAT cha mabende gisani ijuogo wa kwana tamala 16 nane bende mede kata mna gikwana tamala 2 Edwin nyaka 18 donge kata kamano gifoyo mar mondo mi oduoke nyaka 14. Mano en achiel kuom gigo ma KEPRA wacho ni kotimore to nengo mar pek mar ngima nyalo dok piny. Giwacho ni chiemo mawuok e pinje maoko onego oyienegi mondo donje e thurka mondo kik wabed kod rem mar chiemo nikech ka nitiere rem to nengo dhi malo. Kendo giwacho ni mondo ket fertilizer production tiene ni walos mbolea e thurka mondo wawe ng'iewo mbolea kawuok e pinje maoko. Giket yore mag geng'o chandruok ne joma odhier kata jogo moti kata jogo man kod ng'ol iluongo ni social safety net mondo gimed bedo kod yot. Yore mag wuoth bende giwacho ni nego dwok piny mondo gimany kaka inyalo bed e nengo mapiny. Magi gin moko kuom gik ma giwacho ni kotim to migawo mar omenda nyalo kelo yot mang'eny ne oganda nikech kaka ing'eyo sani ngima osebet matek, nengo mauta dhi malo, dola pod teko ne ng'eny kopim gi siling mar Kenya to gope bende ng'eny. To dola pod teko ne medo mana bedo mang'eny nikech juma ni ken naneno ka dola chiegni chopo 150. En wacho moro matek e okang' mokwongo e piny Kenya an pok naneno kama dola ananeno go mana ni sterling pound gene ema nalaro ga 120. Dola nantiere kata mne buo 100 donge dola ne ntiere buo 100 kendo ka pach ja Kenya unang'e ni dola en 100. Nwang'e ni dola en 100. Koro sechopo 150. Koro wacho ni dola en siling kata mana 200. Kata kamano Kwaram Gajwang nonro mar KEPRA wan yud kanye e gazet mano mar Daily Nation e ite mar 7 kata kamano The Standard nomiyo thor wach makamano mapek e kinde mar namba 10 e yore mago mag kedo kod nengo mapek mar ngima. Bende KEPRA mano dul mar KEPRA gin kare kata mna gichiwo paro ne sikunde mar mondo mi gibede gi kitchen garden moko choni nyaka sikul koro nyiew cham nyiew kata mana iluongo ni alot minyalo cham. Skunde bende koro bede gi kitchen garden minyalo kata mna pidhe alode mopogore. Ayie gi paro no ahinya Sharon nikech king'iyo models moseti e pinje mamoko ni kibet gi puodho matin marom gi studio kama kila ng'ato ka nigi puodho no to konyoga ahinya e duoko piny pek mar yudo chiemo ahinya te bombe kuonde ma ine gi nafas moro matin pidhe alot moko tiel abich imbe ka wate wanya pidhe alot tiel abich dong' in alot Kenya ka wan galot
Kenya ka wan gala ahinya nie puothe. Chon na gi nyak. Ema ni tinde ke kala na gima notimore. Puothe bende ngene akena ang'o manotimore. Chon alot na nyak kabuya. Tinde nyaka imany kodhi ma ipidhi. Kata kamano kini go odundu mari moro matin. Iranjo kanyo ka Joyce nyisa ni lokruok mar kor lwasi. Aya, ite maraboro nyakoram ga jwa ngwani som. Podono ni japith mar chai. Ichiegni winjo wega ka nikech chakre chieng' wuok tich mano mar juma mabiro. E kinde thuolo mar jumbe ariyo. Iwacho ni jogo eko mabende bedo ka pidho chai biro bedo ka yudo bonus mano mar siling bilion 44. Gibiro bedo ke miyo jopith mago mag chai madirom 600,000 mago mawuok e kembe 54 Edwin. Ma en wach maber nikech ma en medruok mar 7.6 ka opim kod siling bilion 67 mane giyudo dhichop bilion 67 ka opim kod bilion mane omenda mane giyudo higa mokalo. Tiende ni gini medore ameda. Higa mokalo ne giyudo bilion 62.8. Koro jopur mar chai tapani dhi maber. Gima ang'eyo ni ondik kanyo bende ni Kericho, Bomet e joma dhi yudo omenda mang'eny mogik ka opim kod jopur ma kuonde mamoko. To ndalo kinde ka kinde ka ichulo bonus mar chai, Sharon, jabet ga matek ahinya e bombego. Nikech ing'e ni moko kuomgi gin jodongo. To nitie apisi moko ma kosesomo sigana ni kaka gisome kawuono ni gin gimako mana wuoth, koro giyudre gwenge ma Bomet, Kericho. Girito jodongo. Kata kamano gichiegni yudo bonus margi, aparo ni mano en wach makare. Kopogore gi mano Edwin, kapok watieko nonro mar gazet, mano gazet ma Daily Nation, wang'ene ite mar 10. Inyalo paro moko kuom jod bura mago mag Azimio mabende noma joarita magegi mago jogo eko mabende osebedo karito gi karam na joting' ndai magi mane kind thuolo mar dwe mar 5 nyaka dwe mar 7 ka bende ng'anyo kotenore kod pek mar ngima ne dhi nyime. Wachre ni jogo eko karam na jotelo ma otenore kod Azimio, kweth mar Azimio mabende noma joarita magi nyaka sani pok oduoknegi. Mano en gima akiani gibro tieke nang'o nikech ineno ka jod bura mawuok gwenge ma Nyanza kod moko be gin governors pod gitiyo maonge gi joma ketonegi arita. To apani gini ne awinjo ka jatend piny Kenya nowacho ndalo moko ni wamigi dweche 2-3 wane ka be pod gidhi e ng'anyo. Dong sani onge ng'anyo mane bende noseduoknegi, twak bende dhi nyime, karere tiende mar bedo gi twak mar thik katok tend to weche nitiere mopogore opogore. En gima apani nyiso ni en ranyisi ni kata wabet gi twak to pod wan gi gik ma wamako ne jomoko matek. Apani ng'isgi ni koro we wamaknu jo marito gi mondo nyaka chieng' moro wang'e ni koro kunyal dok e ng'anyo adier. Aneno ka Nation olieko kanyo ni jaod bura kata governor ma Homa Bay Gladys Wanga, James Orengo Masiaya, Professor Nyong'o, Ochila Yakobe ma Migori, Simbarati Kisii, gin moko poko yudo. To ng'eni koro chuno ni nyaka gimany jorit mameki. Abe king'iyo mos to kaka governor, an governor tachaka akawo jorit moko 7 to ibo chul gi omenda mawuok e county nikech ok inya bet kaka governor tionge gi joma riti. Aya, wach makamano ni kanyo bende jothieth mopogore opogore bende onyiso jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi ong'iyane na dwaro mago mag jothieth e pacho kaendi. Kamano Edwin, nikech sa achiel no ka uchiegni romo kapok nyawadwa Joyce Oduor odonjo gi twak e chenro mar piny. Wang'ene gazet mar The Standard. The Standard koro en kaluwore kod nonro ma bende notim gi kar tiegruok mong'ere kaka the Kenya Institute of Public Policy Research and Analysis KIPRA. Paro ma bende gichuno nyikwara Mugejwang' oganda ma pacho kaendi kanyakla kod piny owacho. Giwacho kanyo experts mago jolony. Tougher times lie ahead. Kinde ka kinde chal ka gima koro wambende chal ka gima kwami kata mna jopiny geno. Nekech kinde ka kinde kibire gazet en mana ni medredo ka orucha medredo kanda. Obro bedo kwa redo kanda nyaka karango. Pile pile mbele pek. Mbele ni bro redo re nyaka karango. En dier Sharon, okuni waone mawacho mae kaka en to bende apa ni koro wadwa rido kanda mokanda chodi. Wakanda bo chodi. Nikech kisike ride. Omo mna chodi. Wachore ni nikech king'iyo gik mang'ini economy chalo jatuo mana kaka ng'isi. Kineno ka jatuo koro chal mamedo fuol ahinya. Kipimo jatuo miyudo ka pek mare odok piny olalo kilograms 10. To kinya ng'iso jatuo ni koro mbele ber ahinya. Ng'ise ni med chiemo maber. Med chiemo. Nikech aneno ka pek mari dok piny. Omiyo mae gima jo molony uchumi wacho ni mbele kae pod tek.
king'iyo omenda Kenya ng'iewo gik mang'eny kawuok e pinje maoko, to mana kaka wayawacho sani ni teko mar dola medore, teko mar siling mar Kenya medo lwar. Mano tiende ni kaka wamedo omo gik moko gi nengo mamalo, tiende ni pod wabro medo chulo nengo mamalo. Nikech pod wachulogi gi dola. Pod wachulogi gi dola. Ka gichopo ka nengo gi nyaka bed malo. Mano gima ok wanyalo wacho ni inyalo los mayot, kaka inyalo loso kofi dichiel. En gima nyaka los mos. Omiyo gima jolony wacho kanyo en ni nitiere gik ma pod okenge ma nyaka tim mondo neni to pek mar ngimani inyalo duoke piny e okang' marom nade. Gima standard apano temo lero ite mar ariyo gi ite mar adek. Ite mar ariyo gi mar adek bende nasomo report mar Kipra ma kamano. Giwacho ni bende piny owacho ok ginyal mana duoko piny nengo mar ngima. Iwacho ni inflation bende osebedo ka medre. Koro duoke mana piny nyadichiel bende ok nyalre. Kata kamano ne gichiwo paro ne piny owacho. Kar migi kawa taxes kata mana osuru nyadichiel to gijuogo ne jopiny. Gijuoge kidienye ka kidienye nikech oganda ma pacho ka iwinjo pek. Naneno kamoro ma bende Kipra bende nawacho ni kuonde ma bende ji tiye nyaka bede gi minimum wage. Acha kata mana ne chulo ji 10,000 mano bed minimum ma onge ng'ami chule bwa 10,000. Ing'eni king'iyo ahinya to yuto mar joma tiyo en yuto ma sani nigi wich bar maduong' nikech ngima medo bet mapek, osuru imedo choki e wi yuto achiel no, to yuto no bende ok medre. Koro ing'eni ka in gi yuto mok medre, osuru imedo golo, to kumidhi ng'iepe cha biyudo ka nengo mag gik moko dhi malo. Ipani gino en gima gigo ok lure, iwacho ni yuto ok olure kod pek mar ngima. Onego bed ni giluore kama oidho to maluwo nyawadgi, giluore mos kamano. Mano ema nyalo kelo fungruok ne ahinya to jogo ma yuto gi otenore osara kata wages mineni wacho ni nyaka koro kete malo matin mondo kata ka koro ichuli matin mogik to pod inyalo kedo kod pek mar ngima masani neno. Aya, kopogore gi mana ng'eni weche mopogore omi pek mane ite ma The Standard, weche mago motenre kod yiero pacho ka nyakwar Mgejwang' bende nwase lose ka bende duchi manyoro no dadho cherera fo kotenre kod gimnero wa bende notimore bang' yiero mano mar higa mokalo. Maloka nanena achiel kuma pisas mago mag duolo mochung' ne rango rang'iny mar mwandu pacho ka KEBS bende koro noyie kendo nochuoko ke ogirimiti mar mondo mi mwandu ma intiere godo nus mare piny owacho okaw ten bende dong' gi nus wira nikech wach mibadhi ma bende noneno. Iwacho ni mane en kanyalo man en jakom mano mar KEBS, Kenya National kata mana Kenya Bureau of Standards, mano jakom board machon mar KEBS mong'ere kaka Jeremiah Kamau Kinyua mano ntiere ite mar 10 Edwin. Owacho kanyo ni oyie e weche mag mibadhi ma bende luore mibadhi mar siling milion 278. Oyie mar mondo mi odong' gi nus mano mag mwandu ma kamano to piny owacho okaw nus mare. Oyie gi mibadhi ma bende notimore. Kenya ka gik moko timore. Okang'eni winjruok machalo kamano gichobe nade. Kenda gichoko gi girimiti ma kamano. Ka in gi rem, in jakuo to maki. Podi chaki iwacho ni gigi to nakwale odi ka to koro kawariyo wena riyo nikech akwalo gi. Okang'eni mano en gima ken ranyisi maber to kata kamano kipenjo duol mochune kedo kod mibadhi ICC bro wacho ni olo nono kata olo mondo kwal malal te. Koro samoro en ber konchiel tapani bende ojiwo jogo makwelo ni kata ka kwali to waboromo to wawinjore. Koro wakaw nus anabia kwali Edwin to wapogo mwandu ni. Koro kwalo maduong'. Okapa kamano gimowinjore kata kamano ogirimiti ma kamano aneno ka Kinyua nochope kod duol makedo ne mibadhi mano EACC kanyakla kod doho maduong' ma pachoka mano High Court. Aya kopogore gi mano ka ni do thuolo ite mar auchiel nyakwar Mgejwang' kotenre kod weche motenre kod somo na nitiere paro mano mar loko grades kaka iketo grades mano e klas 12 pacho kaindi. Wach ma bende pod nyayo paro mopogore od bura ma pacho kaindi notamre kadho report ma kamane na achiel kuom report ma bende aput mano chuogo kanyo kod jatend piny Kenya mano mar ng'iyo lai mar somo pacho kaindi noketo. Pulse badan no nyadende moro ye kanyo weche mag tudruok bende waneng'e kanyo. Iwacho ni weche mag dusruok bende waneng'e. Ite mogik mano motenre kod weche mag tuki wacho ni Kenyans cautious on AFCON bid win. Mano bang' piny Kenya, piny Tanzania, kanyakla piny mar Uganda nochiwnegi thuolo mano mar bago tuke mag AFCON chop kanyo higa mar 2027. Wach mabende pod jopiny penjore bende piny Kenya waikore e yo makare. Neneno kanyo nitiere gi stadium Sadek
ma bende tuke makamago ibro bed ka ituge. Edwin kapok otieko nonro mar gazet, wiwa kik wil gi wach mantiere ite mar 8. Odiochieng' ma kawuono UDA mano duond bura mar UDA koso aluongi mana ni riwruok gintiere kod romo mar adhai Bomas of Kenya. Mano romo mano mong'ere kaka NGC mayuayo jod bura magi gi duto gidhi bedo ka giloso kaka jot. Ma en achiel kuom okenge ma koro giwacho ni gidaketo duond bura no bed mar piny mar Kenya, piny Kenya mangima, kendo gidhi manyo yore mag yudo jokanyo mang'eny mondo ka gibed duond bura motegno ka gichomo yiero. En okang' maduong' to kata kamano en gima pano chiero siasa machon nikech kae ma koro iboneno ka samoro kata jatend piny Kenya kata jotelo mag motelo ne piny owacho bende dhi yuoro kanyo, koro temo keto jo Kenya e yo moro ni campaigns cha pod dhi mana nyime, pod wawuoyo mana ewi duond buche to siasa pod liet e Kenya kata higa achiel bang' yiero. Omiyo ma en achiel kuom okenge mag machalo mag gin mek siasa. To koro watemo ng'iyo ahinya weche mag siasa moingo kata mana weche mag tayo piny owacho ma onego bed ni sani wang'iyo. Aya, koro romo kamanya korom gajwang' bende en achiel kuom weche ma bende wabiro bedo kwa luwo odiochieng' ma kawuono weche mago manyien ka bende NGC ibiro bed ka itimo Bomas of Kenya. Bende dwaro nitiere jagoro mongirore mano mar UDA Cleophas Malala. Nitiere dwaro mar mondo mi duond buche ma bende nitiere riwruok mar UDA omuonygi. Koro UDA obed abeda ka gima en riwruok achiel. Duond buche wantiere gi mang'eny, wantiere kanyo mopogore opogore kaka mano mar ANC githoth Ford Kenya ni kanyo. Koro warita ni odiochieng' ma kawuono nang'o ma bende biro bedo katimore nyakoram gajwang'. Kopogore gi mano e kinde mamago timore bende duond bura mar UDA bende aneno ka doho mano nochungo dwaro mar mondo mi Kanini Kega kanyakla kod Sabina Chege okaw thuolo kaka jotelo mane duond bura mano mar UDA. To ma ok en okang' mokwongo, ma koro en okang' mar adek ma bende koro doho oketo orido okang' ma kamano. Mano duond bura mar Jubilee kanyo be pod osebet gi ywaruok ahinya, to en gima odhi to duogo kang'e kama odhi chope. An kaka ng'eyo ni weche mag siasa amulo ga go kwajo mabor, ok adwa mulo gi lweta kendo ok achikne go ahinya, to wasebet kwa luwo gik matimore e duond bura mar Jubilee. En gima dhi to duogo olokore kama ok ang'e odhi chopo kanyo. Nyaka gisani okang' mar adek koro doho maduong' mane kaunti ma Mombasa koro ogeng'o ne Sabina Chege kanyakla kod Kanini Kega mar mondo mi gikaw oteku kata mana gibed party officials e duond bura mar UDA. Ka nido thuolo bende wanisoma wach mar bende luoro senator mogwela mano mong'ere kaka Gloria Orwoba. Ineno ka nyod bura mar Senate nomiye suspension kuom thuolo mano mar dweche 6 nyakoram gajwang' manyaka sani koro nitiere kaka clerk mano mar od bura mar Senate mong'ere kaka Jeremiah Nyegenye nodhi e doho mar mondo mi ochunga bloggers kanyakla kod ng'ato ma bende nyalo dwaro loso kotende kod wach makamano, nikech achiel kuom okenge ma bende omiyo Gloria Orwoba nochung tich kata mana nothiche kuom thuolo mar dweche 6 kik odhi od bura mar Senate. Nowacho ni nitiere weche motendre kod iwacho ni nindruok kode ma bende noseyo clerk mano mar Senate. Kata kamano nyaka sani koro Jeremiah Nyegenye noyudo orders. Iwacho ni bende ondik nying jogo piny. Nitiere Abuga Makori mantiere mbui mar X. Doho bende gisani koro osechiwo ne siem kik ochiw video mora kik olose wi wach mora kotende kod okang' makamano. Bende kopogore gi mano e Facebook bende ochiw siem ne Lightcast TV Kenya. Nitiere Amakanji Thomas mane mbui mar X kanyakla kod mamoko. Edwin adwaro mar mondo mi watik nonro mar gazet. Kapok otieko nonro mar gazet bende weche motende kod bungu mano mar Shakahola thoe mag oganda. Aneno kanyo jagoro mane bwo migawo mar arita Raymond Omolo bende koro wacho ni chenro mano mar yango ringre ma bende diponi noiki e bungu ma Shakahola bende biro bedo karumo machiegni ni. Nyaka sani Edwin wang'eni yana chak yang bunge kata mna ringre ma bende noiki e bungu mar Shakahola. Kwan makamano nosekadho 450. Bedo ni Olanda no dhirumo machiegni tiende ni samoro gichopo giko mar kama pod ne gikunye kata ka gigolo jogo manoiki e bungu mar Shakahola. Omiyo gimarach ni odhirumo machiegni to pok isudo mapiyo e yango jogo ni gin ng'a gini to kata yudo wedegi mano ok osebet katimore mapiyo. Omiyo wageno mana ni ka orumo to wede bende biro ng'e mapiyo ni ng'ato moro nolal to
to yude Shakahola kech kwan mag jogo pani pod ni piny pok ochopo kata 200 mag joma nyawacho ni oseyange jowa manoyik e bungu mar Shakahola. To Mackenzie gi Lange bende waneno ka doho bende nochiwo kuma mar mondo mi med geng'negi kuom thuolo mar dweche 6 mabiro. Koko mano Edwin, wachni mogik watieko. Wachna mogik tie weche ariyo. Mokwongo El Nino biro to omenda neno ka oseket kanyo mabup mar temo kedo kod midhiero ma dhi kel gi El Nino. Duol mochung' ne kedo kod mibadhi EACC osegolo siem ni pesa ni inyalo kwale kaka nokwal mar Covid. Apani jopiny obed motang' ahinya. To Huduma Card be aneno ka Huduma namba ma iluongo ni Maisha Card be chakore kendo bang' kwasetiyo gi bilion 10 e Huduma Card ma be an gi ino kapar ka waseyudo go kony moro amora. Ok ang'e ni ler nitie marom nade ni mato dhi konyo macha. Ang'e ni mathoth timore ahinya wach mar Maisha Card no. Huduma namba cha nolal nomuonyo bilion 10 mago mag osuru ma bende wachulo. Maisha Card ni bende wachore ni dhi muonyo siling bilion 1. Kata kamano piny owacho nowacho ni biro bedo kayango chenro no odiochieng' ma kawuono mene chieng' tarik 29. Dong waket wang'e anena po nona ni biro bedo kiyange. Waneno odiochieng' manyoro naneno kiwacho kanyo ni ok ochuno mar mondo mi indikri kanye Maisha Card. Mano tiende nang'o? Mane kaka ichake ga to bang'e urubet mochuno nikech ka koro chopo kama nyaka yud konyruok kowuok e ofise mag piny owacho tidwa ni mondo igol Maisha Card. Tiende ni nyaka idhi ome mondi ka iduogi many gigo midwa ni mondo konyigo e ofise mag piny owacho. Aya, mago gin weche maluwo machiegni. Edwin, hero kamano nyakuom biro e nonro mar gazeti okinyi ma kawuono. Hero kamano Nyashara. Ne koro mga jong gazeti mumore kin Daily Nation gi The Standard isomo. Kawuono nikech en chieng' tich abich. Daily Nation bende nitiere gi ite ma iye mano mar gazeti mong'ere kaka The Voice. Standard nitiere gi mano mong'ere kaka The Pulse. Ka ninyeo wanisomo weche motenore kod dusruok gi mamoko. Weche mag ohala, weche mag tije, nitiere tenders e iye ka ma bende inyalo nyiewo gazeti mar mondo mi ine. Dakika en 8 tok saa 1 mano mar okinyi. Ne koro mga jwang' yiena mar mondo mi akaw yo matine mabiro en twak. E chenro mar Opiny Twak ma bende idhi ta kod nyadendi Joyce Oduoro. Kiny makawuono giloso kedo kod paro matut e kind rowere. Ere kaka konyruok inyalo yudi. Mane twak ma bende Joyce Oduoro donjo godo gi lakseche gieki. Oriti uru masane.